Unda chama cha ODM pamoja na ndugu yetu Raila Odinga akiwa ndio kiongozi wetu. Ndio nikashirikiana na yeye na nikajifunza kutoka kwake. I can confidently say, as Mama Ida has said, Raila Odinga was not just an engineer, he was a political engineer. And I can say here, among his many students in the class of political engineering was yours truly, William Ruto. And I am very proud today that Raila Amolo Odinga is being rested when one of his own students, a man he has mentored, is today the president of Kenya. Mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, katika uchaguzi uliopita wa 2022, watu wengi ambao walikuwa wananiunga mkono walikuwa wanashangaa sana kwamba mimi sikuwa na wasiwasi wowote na uchaguzi wa 2022, kwa sababu mashindano ilikuwa kati ya Raila na mwanafunzi wake. And therefore it didn't matter to me the outcome of the election of 2022. Either Raila Odinga was going to win or his political student William Ruto was going to win. And that is why hata wakati waliniuliza watu wengi, wewe bana, wewe unawezaje kushindana na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakiwa pamoja? Mimi sikuwa na wasiwasi, kwa sababu kama Raila angeshinda hiyo uchaguzi, mimi ningekuwa nimepata ushindi. Na kwa sababu nilijua yeye yale alikuwa amepanga katika manifesto ya Azimio, mpango ya housing, mpango ya universal health coverage, mpango ya elimu, mpango ya kilimo, mpango ya masomo, yalikuwa sambamba na sawia na sawa na yale nilikuwa nimepanga. It is just a student and his teacher.